Awere gi mago nyakoro mogwadhi ane gwenge ma Migori kama bende nitiere anyuola moro ma koro nitiere kod pek. Anyuola moro e gwenge mag Isbania kaunti ma Migori sani koro ywago reyo tok jomoko ma pod ok oyangi mako kendo lal kod wuodgi moro otieno mar chieng' tich abich. Abdi Salan Abdi Sharif ma jahigni 25 wachore ni ne ondhi mana but ode kinde mane owuok limo owadgi Ali Ahmed ma okoni gin kod buok kaluwore ni owadgino pok obedo kod ywaruok kod ng'ato ang'ata e gwengego. Anyuola no kwayo jatend arita koting'o obila mag okwach kich mondo odonjre e wachno ka gilero ni temo margi mar ni loso kod jotend tesend obila ma Isbania ne ogore e lwanda. Ma en thuolo mar adek ma oganda ilalgo kokalo e lwasi makoch machal gi ma e kind jumbe adek. Baada ya kula sapa ndio alitoka kule kwetu nyumbani, venye alikula sapa ndio alikuja kuja kulala kwa room yake. Venye aliingia kwa ploti, kijana alitoweka, na mpaka kwa saa hizi hatujui aliko. Cause na kule venye asubuhi mimi nilienda kazi mnamo wa lunch time, yeye ndio alikuwa ananikomboa aende kazi, nikamtafuta kwa simu, simu yake ilikuwa imezimwa, ilikuwa off. Baada hapo ndio nikamtuma mtoto aje amwangalie. Mtoto alipokuja kwa nyumba kwake akasema ya kwamba kwa nyumba ya anko hamna mtu yote na mlango uko wazi. Baada hapo ndio sisi tulishtuka, ndio tukakuja kumwangalia na hiyo ploti walikuwa wanaishi yeye na mama mwenye ploti, ndio walikuwa wanaishi kwa hiyo ploti. Baada hapo kumuuliza mama mwenye ploti, umemwona jamani, umemwona hiyo kijana? Mama akasema mimi sijamwona kijana, lakini mnamo wa saa sita, saa tano na nusu, saa sita nilikuwa nasikia kelele ambaye mtu analia nisaidieni, nisaidieni. Na hakuna sehemu hatujamtafuta. Kwa ripoti yake kwa CID tumepeleka, kwa polisi tumepeleka, asubuhi tumeenda kutafuta kwenye hospitali, kwenye mamochari, kila sehemu tumeipitia. Ningeomba wachukue hatua kali sana sana sana, huyo Profesa Kithure Kindiki achukulie hatua kali hii mji wa Isibani. Wahalifu waezi wote wamejaa hapa, yani usiku hata huwezi tembea.